NGCDF bedo rand gi committee a county, I mean a constituency. In fact, amendment mar 2023 cha no disengage MPs. Ndalo ka ingini from the traditional point of view chakre 2004 kano bedo formed nyaka sani ni doka wabunge no bedo kaka patron, but gin stakeholders. Kora I needed just to clarify that. Koro the major persons morning or miwa even kwa wawe kugimaruto kero wacho jok moningo nyiso ka kwatiyo gi CDF gin jopiny. Committee national CDF committee my constituency idwaro gi chik mondo rom gi jopiny mondo gineni what emergency mawan godo sani, what are our priorities. Nikech nyalo wacho ni wager sikunde sani to wan thurwa sikul sije moko timrade mokethore timrade onge. Inyalo dwaro ni watimre walos kata hospital to that is not our priority. Koro constituency committee no the obed gi public participation kagi sebedo gi public participation, of course the MP as one of the major stakeholders gine what the emergencies magidwaro mondo gilosi mondo ginolosi. Erokamano. Mheshimiwa Peter Masara wach mari mogi ka itieko. Ado wacho ni an kaka Peter Masara yudo second term na